nasema kongai katana moloko mayama beiwa yadusengi yana duno beiwa yitinongi yanyitinda beiwa ababa kidi kitudugi kumero kiyo sina wena sema kongai katana moloko mayama beiwa yadusengi yana duno beiwa kamana ke kanadak okanyal para nyonda okanyal paro jogena kanyal paro gimora mora mari ni mako dhok ngini gigi waneno ga mane sinema podo kaiye nyathina kikideo Nyasaye osetimo hono maduong' modugi e nyuondi e jodalo gima duong' sani en mondo iyud yweyo iwinjo wudo mera ija hawi gima kama pok notimore e osibo wa kanya kanene pok mae mokuo pok notimore bata yet tapenji gima chalo nade benasinyo bean kata gi nyithindo koso awacho gimarachi nyathina abo nyisi gimoro amora manosetimore gie sani ober kiyudo yweyo isekale gik mang'eny Please, Gema. Beloyang. Iya cosa me dicim. Ajabera. Ayeng. Ini bro mio chieng mora tero dok dalau. An baba ok dwar dhok. Wacho ni sani en mana pesa, weche dhok go gin weche machon. Mari ngene signal mari ye. Bueno, aduoko. Mam, dong tika ka adona this school kama imondi adaro mogosip na moro unu nyalo tela. Woi. Okia wuok police mana sani. Odidwa wuotho go bayo? Mam, an bende nitie tij skul manyaka tiek. To kadwa winjo wach police kendo. To in kadi bo jochiend kwelo dwa duogoni. Abo rodhi sasa. Ne. Kao. Mano fair. Utimu duogi ot chon. Kapod piny poko lel. To kik ung'iew chiemo. Winja? Sawa, Mam, promise. Erokamano, Mam.
Aye. Asante. Aye. Bye. Love you. Love you. Mama, lek moro osebedo ka chanda nyaka ne yuda e ginga kaloka. An minu nyathina. Inyalo ng'iso gimoro amora machando chunyi. Asebedo ka leko nyathi manyako. Uluonga gi duol mamirima mang'eny kabisa e duonde. Nyathi manyako matin. Nyathi manyako matin. Piny chuny en achiel kuom gik mabeyo ma Nyasaye nosechweyo moket e piny ka. Mano nyathini iluonge ni Aweno. Gie sani aparo ni en jahigni 7. An gi nyathi manyako. In gi nyathi manyako nyathina. To min mare to? Mama. Goyo mos akwayo ng'uono. Akwayo ni kiyie to akawo osiepno ni wadhi wawuo kode matin. Kik iluor ger. Ma en owadu. Dhi kode itang' ne gwenge. Ing'eni kaka nyose wuok ne kale mang'eny. Dhi tang' ne gwenge. Kik iluor. Erokamano mama. Prince, wadhi waba matin. Ne, ger. Kik ing'ise gimoro amora kuom Pamela. Kik ing'ise gie sani ne en gi dhako, iwinjo? Kik ing'ise, iwinjo? Nga. Nga. Are you enjoying your meal? That's good. I love it. Thank you so much. Pleasure. I'm telling you, Angio Wadwama weird tech. Unbelievable. Ismail Tosekwalo laptop na. Odwa dilo sogodo hit song. Really, you pretend not to care, but you do. Anyway, asayudo yo moro machielo maber. Mar loso documentary cha. Oh. Yeah. Finally. Watch Mamoro Chunya. A friend of mine at the lake, no nyisa ninja lipo moro no do ko IP. To imagine jokoling tea. For real? Yeah, man gima giwacho. To jomoko be wacho ni enjachi. Ay, Jachin, ay. Honge, that's crazy. I know. But my perfect character is Tochwani. Think of it. Oh yeah, I actually agree. I agree. I'm really happy. I'm also happy. See you again. Thank you. I'm also happy. Wait a minute. I'm looking forward to more.
Ne tempio pio mondi dhiyo. Onge samar weche mang'eny. Ang'o mitimo ne bolo moyie mibiro ya ona dot? Ne ringi dhi dala mondo idhi confirm ka gima ne mera abwacho en adier. To aweno? Awena dhi rito mano kik mi wasiwasi. Bolo pod ntiere cho. Taseluongo ne apiko riti yoko kanyo. Ring mondo idhi dala sani. Dhiyo yawa. Yani Prince oduogo adier? Pamela ringi dhi kama idhiye. Yaduse. Pamela ni kanye? Odhi dalane. Ine miya ona dot. Tidwa na tim nango to loro ne iye kae. To wachre ni chuore bendo oseduogo. Ina bro deal kodi bange. Mera. Omar, ini no godi ching? Yes, I mean, no, for Alem. Ila mango? Alem on a Luan Maniran. Omera, ini de tich donge? Ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani. Rege Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katogo mpaka tu pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, gikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. César, Kuka, Mungadwa. 111 chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chi. 111 Jumapil saa 12:30 odhiambo.
Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like a Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago Ratil piny. One was a opposition. One was a opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Iwacho ni niger. Imbe injalupo. Osiepa Prince. Niwe wagilit. Giparo mang'eny saidi. Kara tije lupo tendo ok maber. Nango? Mano be wiyo wilgo. Ng'eny jolupo dho simbo ka ine winji sana. Kata ng'anyo manipango no dhi mbele, mana kaka niwacho cha. Lakini Obondo. Obondo katili mokwinj wach jolupo. Obondo tonga? Jaduong' mineno kama maworiembo cha. Jaduong' cha? Taikun maduong' dho simbo kae. Ene wuon yedhi mineno wan ko kagi te. Lakini Prince, Obondo ok dwari. Ok odwari adwara kabisa. Otimore mana na mor neni. Biro ni obuoge sana. Tang'eno dhi timo juu chini mondo many wach kodi. Anaonge kode gi wach. Prince, kauni onge gi wach g'Obondo. Ma ono kawuono. ma ono. Nagamanyi yo maduoko nigo nyako manokwanya e dho nam. Erokamano. Nokwanya mothiedha maduoka e ngima. Prince. Mano wuod hera. Yani seyudo dhako mar ariyo. Nasenyombo. Ke? Awinji, dhia mbele. Nyakono gi wayane norita. Tuthiedha. Kachiegni dhi. Negiteri osuptal? Osuptal onge kaloka. Negithiedha gi Manyasi. Nyako mong'eyo Manyasi. Mano nyako maber sana. Iluonge ni ng'a? Iluonge na Del. Nothiedha. Aninde e ode. Omiya chiemo. Anyaka bedo mangima. Mano nyako maniyudo ndalo machon. Mano Kenya yudo sani. Miya paro nyaka adok aloka. Amiya erokamano. Kendo mano miya ng'ise ni ngima noyudo lokruok nikech ng'wono mare. Inano, an wach mar Prince tamo mna wang'. Ng'ato dhi e nam. Maduok ka ngima. Okoromo gi nyang'. Okoromo gi raw. Okoro pimo wiji. Inene gi wang'i? Ni wanene gi wang'a? Manyisi ni. Macha ng'ama ngima. Dhogi wacho ni dhoge to moko. Ni pache olal. Ok onyal paro gimoro amora. An ok anyal yie kodi. Nyaka ne Prince miwachono gi wang'a lilo. Yaye. Inuwe Prince, macha ko Prince. Macha nyalo wacho bende ni en gine. En rech moko man ge gine. Gine. Mermaid. Binge mermaid in. Dhano modak e chuny nam. Kata bisomo ka. Jaru. Kwani nena nade? An wach ma Prince no. Ok anya yiego. Onge kaka ng'ato nyalo dhi e nam. Duogo bang' dweche ariyo. Okelo wiye ni pache olal. No.
Ng'ata kiani ng'ata en mamed ta kiani mano jachien. We miya nyiero. Mano en mamed koso en jachien. Mar prince no. No, ma prince to ente. En mamed en jachien yote. Because macho kawuondi macha ng'amano ukanya sudo buta. Macha nyalo muonyi mahabi. Oh, an macha ng'amo kadwa wacho ne. Koro kela pi modho. Pero wan bena buyi. Hey, Clinton bana. To en ang'o bana dak iwuoth ki irango down. Inyalo gori piny. Ne, kamano bana wiya mopong' manomo. Ang'a timore? To iseneno naonga fire. In wi pong' nade bana tin nyathi sonko. Ang'a timore? Ok inyal lewa bana. Ne, iseneno naonga fire. Onga fire. Koro onga fire awinjo nokwanyo mwandu. Adier? Okwanyo mwandu kendo ma vixen moko mtaka ba awinjo ni nitie kaka nitie. Adier? Ne, to kine tingisa na manye bwana. We lalre na bwana. Wawe bandere. Iwinjo? Lakini wang'ato poko nene. Pok waromo. Ne, kinene tingise na manye. Wawe lalre bwana. Omak Simba. Omak Simba. Onge matek. Sawa, ing'ise kamano. Iwinjo? To timni abro bana. To kiseva kanyo gi mbao bana. Nyaduse. Nyaduse. Sina mitimi room kono mokiwinja kaluongi. Mos yawa mama. Nawayo ga wino mondo nindi. Yawa wino nade kwani min mare odhi kure? Inasenyisi nang'o in? Pamela kore kowuok kae sani pok otiyo kata dakika 20 ya ma. Owuok odhi kanye bowe nyathine? Kwani pok iwinjo? Nwangi sini wecho chwakre. Prince majaod Pamela oduogo ka ngima kendo wuotho gi tiende. Wachang'o? An wuon Clinton obiro. Wuon Clinton luonga to miya pesa. Tapenjira ni kawuono wuon Clinton miya pesa nadhi atim go shopping nade. Kawuok kachopo e gate kachacha taromo gi osiep Pamela moro ma Merab. To Merab nyisa ni ati nang'is Pamela ni Prince oduogo ka ngima kendo wuotho gi tiende. Nyasaye ma Jehova, erokamano kuom winjo lamo. Mera, Yenega. Ang'o miyidhi gi poto riero ka? Joko dhi lupo? Jatelo, adieri makende en ni thoth ji pok obiro dhi tich kawuono. Nang'o? Boss manyien obiro gi yedheni manyien kendo chulo ji pesa maber. Boss manyien? Ing'e nyinge? Ok ang'eye, lakini ji ringo dhi tiyone. Koro ji odhi te? Ji odhi. To jok moko bende odhi neno Prince. Prince nokotho. Prince nitie. Prince oduogo. Mera, apenji kama ji nitie tirumo wach kaka irumono. Chimora bro pado dhogi mar Mera no. Iwinja? Kik achaka winj kibiro gi weche machalo kamano buta kamane. Mdosi manyien. Boss mane. Rates manyien. Ok timre ka. Adele. Waya, adwoko ni erokamano gadieri kuom gik misetimona nyaka nikawa kojwang'a. Wiya ok nowil kodi. Chunya gombo ng'eyo gik matimre e piny. Asegombo bedo nas marango jotuo.
Mos nyoka timo kaka idwaro, lakini an bok adwar timo gima ok ahero. An nyari Adele. Prince. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi out kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate punjo jigi moro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana Ramogi TV, Lindra Ramogi ko DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakomongo Juang en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course, chieng' tich